Muginwa timo. Mano marawera mong'ere kaka Regan Omondi jahiga 23 nyaka Mgajwang' achiel kuom rawere mabende nochiel kod magina chieng' tich adek mano mar chieng' tarik 25 mano mar dwe mar auchiel. Kata kamano notho mane kar od thieth mano mar Kianda level 4 hospital mantiere Kibra. To bende yangore nochiel kod magina gi obila e kinde mabende nowuok e tich. Kata kamano nyaka Mgajwang' okiny makawuono oyudo thuolo makare mar bedo kod wuongi mano Georgia Kelo Yare. Arwakni machiegni wuon Regan kendo agoni mos makende gi familia u kaluore kod lala mano mar wuodu mabende notimore. Kata kamano George ne nyako Mgajwang' maneno chenro makama. Kinyiso kaka okang' makamano nobedo ang'o manotimore? An ne chieng' mano ma tarik 25 no an ok adhi tich na tuo na ne ot. Koro king'ne kogike gimo sa auchiel otieno to jomoko duong'ona dhoth. Ne gin kijende mang'eny koro kayawo ne gito gikona ni in wuon gana koni an wuon gana to gikona ni pole. Kona ni pole tang'isi tang'o motimo kona ni pole gi. Nyathini nwayudo konde tie barabara kwa tero hospital to tho hospital. Koro ne level 3 Mayany. Koro kan wadhi kana golo jirende na wadhi go kanyo to nwayudo ka watemo duong'o to nwaneno ka kanyo no ling' thi ma chalo ka gima ne ji onge kanyo. Koro aneno ka ng'at moro obiro to konwa ni awadwaro nyathi manokel ka manotho kan. Omong'iswa ni nyathi manogo gi bunde cha. DCI gi polisi osebiro motime nade motere mucheri. Mano na gikawe e kar od thieth ma Kianda. Ne gikawe kar od thieth ma Kianda. Ka ukia koso kung'eyo. Ko akia wano luongwa ni mondo wadhi wanokelwa report don koro wadhi gotieno gi jirende na. Koro kwa dhi to watemo duong'o to waneno ka ng'at achiel ahiye. Kanyo be noling' ma chalo gima ne ji onge kanyo. Koro bang'e ne ma ong'isowa ni ouma nyathi ma nonegi gi nogo gi bunde cha. Ni nyathino DCI nosebiro gi polisi mokawe motere mucheri city. Koro ma kogiking to ma koro wadhi wamany kanyo to wayude. Adier odhi ong'iswa go aneno ka en gi simu moro e tiende alafu gi bade alafu gi wiye ka be nogo. Koro bang'e ma chal ka gima nochwade lisasi wiye bade gi tiende. Apa ni wiye to chalo gima nogo nikech dochwade lisasi wiye do tho gi kanyo. Wiye to chalo gima nogo ma be wiye no kane bero wuok wiye no chalo ma nonege ahinya. Manyiso ni Regan ne kana wuok e tich e kinde ng'anyo mano mar chieng' tarik 25 nowuok e tich nikech kaluwore kod report mana mwatimo kaka TV mar Ramogi nowuok e tich notiyo kanti ma Kiambu koso kan. Wadgi ne puonje ga tich ma pango tels mediero to. Koro wadgi odhi gole ni kawuono piny rach in dogi. Koro wateko duogo watemo dho yude sidan. Manyiso ni ka nitere kar od thieth ma Kianda mano level 4 county e kar iwacho ni kar chung od bura ma Kibra ne en ng'at mana pod ngima. Ne pod ngima ne chopo kanyo kapok otho. Makoro noweyo hospital ka pod ngima. Makoro nikech mar mondo muyangnwa nikech mar mondo mi obila gi DCI kaka iwacho ni mar mondo mi ka wuodu manyiso ni nochuno report ni osetho koso ooyo mar mondo mi udhi to obila nokawe nang'o kata mana kapok onyiso jonyuol ingeni mano mar bende ber ka oganda bende ng'eyo. Or kaka nwachopo kacha gi jirende na kwenwa temo duong'o kanyo gimoro dakika 10 kama to neno kaka ng'at moro biro to wapenje ni nitie jatuo mong'iswa nokel ka moinyo nokelwa ka to tho wabiro nene to ong'iswa ni jatuo mane ka to DCI ne gi polisi nokawe time nade otere muchari. Koro mang'iso wambe nokuritwa ni mondo ong'iswa ni kaka nyithind jokanoma kanu winjore gi ritwa ambo ane boli no kanyo kapok otere muchari. Koro wan kwa gikanyo ong'iswa nosetere muchari. Koro kwambo dok adeka ot koro ka gikingi mwachopo kanyo saa 2 wang'. Kwachopo to wawuoyo gi jomuchari go gikonwa rit mathin ema giterewa. Manyiso ni nyathino en ema notere ga last muchari. Koro wang'e ni nitie nyathi ng'ama nokel last wagolwa ne kama en go. Adier kan wadhi kama piele an ka nene gi chien ka biro ne mani ako mane mana en kech ne wan gi jiranda mo kanyo gi wuodo wadwa alafu gi watwa mo kanyo. Ako mana en koro kata moro ang' tano ka tiende nitie bur
to twi gi blada gini glove moko ma blada ka aya bade ka bene ti buru twi gi blada karango wi taneno ka wiye ka be nogo koro mana kaka notimo wach moro malit ahinya musuro ahinya kabisa nikech ang'eni biro